Nyakwara Mugejwang dakika na beach tok sadek marukinyi machig network marwa e chenro mar mbako romo okinyi makawuono matai nyinga Joyce Odur. Nyakwara Mugejwang okinyi makawuono wadwa twak kotudore kod chal mar somo e pachoka. Ainya hinya to ikinde masomo e kuonde tiegruok mamalo kata e mbalarianya mag piny owacho e gwenge mopogore opogore pachokae podi medo kale midhiero mopogore opogore. Ainya hinya to toka kadoho no chungo chenro mar chwalo omenda ni jopuonjre e mbalariany mano kokalo e new funding model mane oyanga e pachokae higa mar 2023 kadoho no chungo miyo jopuonjre sir mar omenda kokalo e new funding model kaluore ni ne en ataro mar cheka to bendo ne entiere kod akweda kaluore kod bands mopogore opogore mano yangi ni bro bed ka ikete jopuonjre kapoko migi omenda makamago kotudore kod wach makamano nyaka sani koro chal mar somo mano mag jopuonjre maderom 1200 mano timo penj margi mag KCSE mano higa mokalo to yudo grade mar C+ kadhi malo monego bedni donjo e kuonde tiegruok mamalo kata mbalariany kendo monego bedni yudo sira kowuok kuom sirikal nyaka sani koro ok ging'eyo adiera mar wach kaponi bobed ka imiyo gi sir giduto karomre margi mano 246 391 kose sirikal bro bedo ka duoko pinya kwan mag jopuonjre magibro bedo ka gisero kaluore kod jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pachokae Julius Migoso Gamba nyaka sani koro wacho ni nyaka ne chunga mano chenro mar chwalo omenda ne jopuonjre nitiere ng'ikruok mopogore opogore magisebedo ka gikale e sekta mar somo mane momiyo kinyi makawuono Nyakwara Mugejwang antiere kae kod Boaz Waruku jasum rieko mano mar Elimu Bora Working Group mar mondo mi wagone mbaka kotudore kod chal mar somo e pachokae kachiel kod midhiero mopogore opogore mabende podi medo kwako sekta mar somo e pachokae. Oyawre Boaz Waruku ichiew nade kendo machiegni twako kinyi makawuono. Erokamano Joyce oyawre kendo aduoko erokamano kuom gwela mondo mi watwak gi onagi. Weche mag somo to chando chuny jo Kenya mang'eny. Ine magni tawa kaka kuru wuothe machiegni twako kinyi makawuono. Nyakwara Mugejwang wendo wa machielo mano Samuel Otieno jalonye weche mag somo mawuok e riwruok mar Zizi Africa kaluore kod mago midhiero kata chiedh nade ma ok nyal geng' oko bibedo ka oriwore kodwa e twaka okinyi makawuono kata kamano Nyakwara Mugejwang nyaka wadhi mbele kod twak marwa kinyalo medo tudri kodwa kichwalonwa ote paro penjo moramora kokale nambwa mar ote machuok 33600 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod jafombo marwa Simfros Okinda kama koro nyaka sani sirikal oyudore kama teka kaluore ni bura mar apil mane gimako ma koro ne dwaro ni gimed tiyo kod new funding model nyaka sani koro doho no wacho ni oyo new funding model podi en ataro mar cheka kendo ok nyala tikode e pachokae. Wawinjane report makamano mondi. Lek mar jopuonjre moyo 200,000 manotimo penj mar klas 12 higa mokalo mar medore somo koro ni kama tek kalore kod achiedh nade matama masani okwako chenro mar sirikal mitiyo godo e siro somb jopuonjre. Ing'eto ma tarik 24 dweni do nyono kar tiende ni migawo mar somo ok nyal dhi nyime kod tiyo gi chenro machon mar siro somb jopuonjre mano chungi tich higa mokalo kaluore ni odhi ataro mar chik. Magi timore kini ma jokanye sekta mar somo bago rumo mar ndalo 2 e boma ma Naivasha kama thor mar wach en yudo lai makare mar siro somb jopuonjre kuonde tiegruok mamalo. Kane gitwako jofwambo jokanyo oseodo kuom wito oko chutho chenro no kagiwacho ni biro kawo thuolo malach mondo yud lai machielo mar siro somb jopuonjre ahinya monego donje mbalariany higani. The new funding model may have had its challenges, but was it all bad? Because if you look at the universities, they were able to get more resources, as the PS has said, from 44 billion to around 82 billion. How can we collectively condemn that this funding model is not working? It has worked. The stakeholders have said it has worked. So sometimes we should differentiate between politics and the realities. Gilero bende ni ng'eto no dhi leo chenro mag somo ma onego beni chakore e higani. Because they are not able now to place students. That's why they have not even opened the portal to allow for students to apply.
And if there are challenges, how do we address them? Migao mar somo koro ni kod luoro ewi kama omenda madhi siro somb jopuonjre dhi wuoke tok ng'eto mar doho ka jokanyo e romono koro ijiwo mondo oyud yo machielo ma sirikal dhi tiyo godo e siro jopuonjre. True elephant in this room right now here is the question of how we shall adequately fund the 246,391 candidates of the 2024 Kenya Certificate of Secondary Education examination who qualified to join university. Jagoro maduong' mar somo mamalo Beatrice Nyangala kata kamano ojiwo jonyuol kod jopuonjre mondo kik bed gi luoro kaluwore ni gitemo matek mar neno ni jopuonjre odonjo e skul kendo yudo sir moromo kowuok kuom sirikal. In due course, we shall provide proper guidance for opening the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service portal for the 2024 KCSE candidates to start selecting their preferred courses of study in colleges and universities. Migao mar somo ni kod paro mar duoko chien kwan jopuonjre ma sirikal siro kaka achiel kuom yore mag neno ni sirikal okawo ting' jopuonjre matin ma onyalo yudonegi omenda. Simfros Okinda, Ramogi TV. Bwazoruku ka wachako twak mar okinyi makawuono winjo kanyo kaka jokanye sekta mar somo inyanya to jogo mabende tiyo machiegni kod university funding model. Wanyalo wacho ni gin korka korgi gigoyo debe ne chenro manyien mar chwalo omenda mar siro somo ne jopuonjre ma somo e kuonde tiegruok mamalo ka giwacho ni osetiyo yo makare. Penjo en ni be osetiyo yo makare kose gigoyo ne mana debe. Winjo kanyo ka giwacho kanyo ni new funding model osetiyo makare to gin mana weche mag siasa masiche moko jomoko keteye. Angeni na achiel kuom jokanyo mane owuok oko motegno ka koro kwedo new funding model ne inyanya ko tudore kod akweda makoro nokete nyithindo kata jopuonjre e bands mopogore opogore. Erokamano Joyce, na winjo report mane ketno kendo chunya na onyosore. Chunya na onyosore na nikech mokwongo chal ka gima kata jotelo ma watemo mondo wawuogo e Kenya ka ok dwa konyo jowa matindo. Gikone siasa nitiere ka, gina magikele siasa, wan ok wakele siasa. Elimu Bora Working Group, Kenya Human Rights Commission, gi members mane okotero wachni e doho notere kaluwore gi kaka ne entiere kendo do nobedo piny monono gi kinomiyo kata KUPS makoro nochako dok e kotni mago joka ne omi thuolo mondo mi giwach kaka gino nitie. Kot ok en kar siasa. Kot ng'iyo ni to ikelo gini chalo nade mane giwacho ni gimukelo muwacho no kata na legal framework mare onge, yani onge chik kamora mora. To bende seche mutime ni utime kae ne tok chik. Utime kae ne tok chik kuom yore mang'eny, ok adwa dokie mago nikech ka ng'ama dwaro ng'iyo to court papers nitiere. Koro nokonegi ni ok obiyienu mondo mi udhi mbele gi gima mokwongo legal framework ne ukete tok chik, uketo nyithindo bage ni kon gi kocha, moko donjo college ni jabanda achiel, jabanda beach discrimination, magikon ni kata pend chik ok oyie mano. Makoto konegi ni nitiere chik mwang'eyo mwaneno ka dhi mbele miluongo ni HELB, Higher Education Loans Board. Higher Education Loans Board osebedo ka support nyithindo madhi mbele, kata sani nyithindo manie e yie mar 3, 4 dhi mbele, gin giongega gi tabu pek mane gin go. Achiel gi gariyo mane okelnegi gima le mopogore mwakia kata kar kako chalone. Emano koni maendi to wachungo kauru nyithindo gi uket gi the legal framework. Omiyo onge seche kiwinjo ka jotelo mar somo wacho ni nchuchung chiwo pesa mondo mi okony nyithindo, mano miriambo ma ng'at ma okotiyo gi ruling mar gi judgment mar court no ema dwa keto. Mane siasa, kanye kama siasa nitie. Kech adieri ma court owacho koni keturu nyithindo gi oyud kony kaluwore gi the legal framework mantie. Legal framework no nitie nyaka sani, pok obedo moro manyien, replace, repeal, yani mogole oko. Mar ariyo, kiwinjo ka principal secretary en owuoyo kowacho ni kaka gidhi support nyithindo 246,000
391 matiende ni en achiel kuom tabu kendo embo preside kuom tabu ma ok ung'eyo. Higher education funding en mag nyithindo duto tetete ma nyicho timo KCSE en osewil gi mamoko ka elufu ka. Nitie nyithindo madhi e TVET, nitie madhi e mbalariany, nitie koro emomiyo wan wakoni a process ma ok en inclusive, yani owe nyithindo mang'eny oko sana gi nyithindo mag moa e dhier. Joyce kata mowacho wach ni nikech awinjo ka chunya ok bed mamor. King'iyo statistics kaluwore gi kaka nyithindo nitie timo penj. Atamalo 86 mag nyithindo manie day school ok oyudo C+ kadhi mbele. Matieni ok ginyal dhi e mbalariany. Gibo bedo ka gidhi e TVET. Gibro bedo ka gidhi e TVET, gidhi matiende ni matin sana to atamalo 94 mar nyithindo manyicho timo penj e national schools gidhi e university. Matiende ni kiwinjo ka the principal secretary en karo chako ng'iyo ma joka ni malo, the elite, joma nicha nitie national school madhi e university go kende. Matiende ni kanyo mane part mar problem. Emomiyo nakoni gino ka nawinjo kaka giwuoye ta chunya manyosore. Nikech adieri an kesni kaluwore gi kaka watimo nyanonro gi elimu bora en ni mondo mi puonjruok mag nyithindo obed guaranteed. Joyce, apani ka wasego mbaka kendo wasewacho onge gima rach mamono jopuonjewa mantiere secondary school, high school, seche magidoyo nyithindo gi gipuonjogi mondo gitim penj mondo mi gichak ng'iyo ni nyathini ber kama ikonye mondo mi o develop interest kendo o chat away mar career ne. Adwa bedo laktar, adwa bedo japuonj, adwa bedo jopuonj ni kanye momiyo nitie ga gi career development unit as school ka school. Omiyo kanye manwakoni kapok KUPS obiro ni koro chako nyisowa ni sani onge kaka ginyalo yawo portal. Wakoni mano process mano nengo beni chakore e school magin KUPS portal ok onengo beni nitie seche moko ni en ilore iyawe. En chalo oxygen ma samora amora midwaro yueyo. Ok ikoni ni napoko yawo valve mar oxygen mar muya miyueyo iye. En onengo bedi kanyo throughout. Kendo tich monengo beni gitiyo gitudore gi skunde mondo mi gikony nyithindo, gikony jopuonjrego mondo mi ong'i parts magitimo. Let me tell you. Jitiere sikunde mantie Kenya kama KUPS timo negi mano. Matiene ni gin gifocus mana e skunde ma high end. Koro discrimination ainano ok onengo beni wabedo to waru ku ngadi matina iparo ni koth nochako go wakanya inya to e sector mar somo nikech kata ka wang'iyo kinde mokalo chien nitiere jopuonjre mana kaka isewacho kanyo nitiere jopuonjre manitiere hikgi mar adek mano mar ang'wen to mago ma kata seche moko nitiere hikgi mar abich kaluwore kod courses magitimo gin nyaka sani gisebedo ka giyudo omenda kokale HELB mano funding model machon tiyudo ni sani higni 2 koro nyaka ne kela new funding model ema koro wayudo ka achiedh nade makamagi osechako wuok nikech adiera kwang'iyo nyithindo 246 391 mano yudo C+ and above monego bedni dhi e mbalariany to ging'eyo ni ka isekalo to sirikal biro bedo ka siri matinde ni chon chane en ga kiyudo direct entry e university to janyuol bende omor kalure ni garama mar somo bet dhi dok ne piny koth nochako go wakanye kaka jokenya makoro sani koro migawo mar somo bende goyo mbaka moro ni kalure kod nok mar omenda magintiere godo seche moko ginyalo punguza namba mag jopuonjre ahinya to mabro bedo ka donje first year kochakore dwe mar 9 pinya mondo gikaw mana namba matin maginyalo siro. We achak gi mitieko gono nikech naneno kaka jofwambo notemo konyowa kane giwinjo kaka jotelo ma ochung' ne somo wacho ni gibro kawo jokanyicho yudo C+ magi ne 99 koro giweyo oko mondo mi modong' matin go matiende ni koro gikawo B- kadhi mbele matiende mago koro gin 145 kende matiende ni koro kata mana go koko ni kik nyithindo mamoko madhi e TVET kawe gin koro gidwa chako we kata mamoko mang'eny. Waketuru paro bed maler ni e Kenya ka wadwa ni mondo wamed dongruok ka wadhi mbele ok ka ji dok chien.
transition mwatemo wacho mondo timre iluongo ni 100% kiwuok e level ni kidhi mbele kik ng'ato we chien. Kenya en a signatory mar the framework mawacho ni seche mwa deliver quality public education, leaving no one behind, yani onge ng'amiwe chien, to wachako kwano kaka wadwa wech kata jomoko mondo mi kik odhi e high school. Nyithindo mineno 99,000 ma oyudo C+ go, chiegni 70,000 wuoke day school. Kanye manyicha gi chaki. Matia ni koro wadwa mondo mi maka bi wapuk oko, wadwa keto tabu makoro ng'eny. To penja ni to kuma koth nochako goyowa en kanye? Kuma koth nochako goyowa en ni ka wayudo administration mar Ruto manyien, kar mondo mi oket ler, mondo mi the task force mane oketo mondo kel paro maber, mondo improve. Ing'eni kitimo gimoro maber to nitiere kaka inyal mi solni paro mondo itime maber maloyo. To en mondo mi mano timre, instead gin gichako clawback. Yani clawback en ni gima nyicha ber igolo oko. Gima nyicha kati pou gimoro ma ok ung'eno akanye kaka funding model. Ok wan kende manyichi wago koko. Uneno kaka nyithindo odhi mbalariany ikonegi ni dhiura dhiya ubiro bedo registered. Gisomo semesters 2 to gitimo penj nikech fee moketnegi ma pok sirikal ooro en fee mabuglang'. Omiyo kieni neno koro yudo ka nyithindo kao semesters 2 mag exams a whole year ni pok gitimo penj. Koro ka gidwa chako higa machielo ni kok idwa kelnegi mago as special exams. Joyce, nakoka ni wa mind the mental health mar young people. Kata na in, kata na joma ntie okoka. Kata na ng'ata mantie profession mora mora. Sechi ma okitimo penj ni kori bichorni gi mbele bi kelni gi te. Mondo mi bitimi gi mondo mi ibedie maber kata ni kori kalogi. En pek kendo en gimoro mibiro yudo ka ng'eny nyithindo koni onge tiende mondo mi amed chandora kuro. Omiyo gima temo kone jotelo mantiere leadership mantiere education, we kuru listen to politics. Goluru siasa oko, wan wago kudu siasa e wachde. Wan gima dwaro en ber mar nyithindo gi mondo dhie sikul. Ang'eni nitiere kata jopuonj moko mani kone kendo ng'eny gin chief principals moko. Niyo kopo ni neno ka nitie nyathi moro manokete band magala marach tikonwa mondo mwalosi, to nyithindo maonge gi principal moro mabiro nyisogi ni okete band marach gito gidhi kanye. Gima nyicha kot osewacho ni gino en tok chik, wadokie wapinge nade. Okay, nitiere yore minyal pingego kaka appeal process. To ni nano ka KUPS nobukore odok mane doho manyicho golo judgment no dhi na high court. To seche modhi high court ni koro court penji high court penji ni to mibiro kani to dongi appeal be waneno kisetere court of appeal. Koro kari chung kanye ibiro kind not in good faith. Ibiro ka mondi keth ne court sa. Ibiro ka mondo mikonwa ni umi thuolo mondi dhi mbele gitimo gik matok chik. Magi gika ne koto wacho. Koto koni ok wadwa dhi kumidwaro no. Matiende ni bagni magitemo timo ni en bagni ma ok owinjore e level ma gintiere mar education. Okonengo beni gibedie bagni aina no. To kopogore bagni makori wacho kanyo waruku mosenya kuom ng'adi kendo. Bende ang'o ma sirikal nyalo timo mar mondo mi oriane weche kata sekta mar somo inyanya to e kuonde tiegruok mamalo. Nikech nyaka sani kalure ni new funding model ni ochung. Bende ncha waneno ka jatelo mano CEO mochung ne new funding model mano Geoffrey Monari kano loso e county ma Naivasha. Bende no wacho ni kotudore koda chungo new funding model emomiyo kata chulo gope mago mag universities moko poko timore. Gino momiyo kata mbalariany mano mar tuk bore Nairobi kae sani koro lore lecturers ok puonji kaluore koda ng'ikruok kata strike magintiere godo. Ang'o ma sirikal nyalo timo mar mondo mi orie sekta mar somo e pacho kae mar mondo mi jopuonjre 246,391
chunygi kik dang ni gibed kod surety ni gibo bedo ka gidhi e university mana kaka jowetegi masani nitiere mbalariany. Wadoge HELB kose new funding model mane sirikal osebiro goni ema gimany kaka ginyalo lose mondo seche moko gik ma wacho ni en unconstitutional no koro bed kaluwore kod chike ma pacho ka e yo makare. Erokamano Joyce. HELB okolor. HELB e chik matiyo. Magi wacho gi gin tok chik. Ang'o miyo gidwa ni mondo migi operate tok chik. Ok mane gimi penjo. Sirikal osebedo ka miyo mbalariany pesa. Ok tok chik kaluwore gi chik. Ang'o mosemono sirikal medo miyo gi pesa. Nyicha kot ok owacho ni kik imi mbalariany pesa. Kot nowacho ni migi pesa e bwo chik. Kendo chik mitiyo godo no nitie. Omiyo osiepna Monari apani wato paro na lalne. En paro na lalne nikech en ukete ni en Higher Education Fund CEO. Kech ing'eni mano creation mar fund no ogore kon gi Higher Education Loans Board. Magi gike nyicha kot wacho ni rieuru gigi ka onge gimoketie chik maler makata kikete kot to gikoni chik ni owacho kama uluoru kode. Doguru mondo mi ung'iane ni to gini unyalo lose nade mondo mi obed maber. Gimi wacho ni gope mantiere schools, mantiere colleges, kot nyicha owacho ogolo declaration ni dweche ariyo mokalo. Jogi nyicha operate igni ariyo mar somo no. Ang'o miyo pesa kare nyicha pok otere universities kata mbalariany gi. Ma is an excuse. Gini Higher Education Loans Board Higher Education Loans Board framework michiwo godo pesa ni schools pod oyaw dhogel malach onengo beni gitiyogo mondo gimi universities go pesa. Gima giwacho ni new funding model ni kaka sani ok onengo beni wago mbakane nikech kot nyicho sewacho ni ok en gima kot ong'eyo, ok en gima chik ong'eyo. Kendo kot nokoni ka onge chik machielo manyien manyiso wa ni kamae kako dhi mbele to mano kik dhi mbele. Dhiuru mbele gima chik ong'eyo. So kanya atemo emphasize mondo mi jakanyo no ng'ata mantiere oko kacha endo ng'e ni kot na oko wacho ni kik wami mbalariany pesa kata kik wami TVET pesa. Kot no wacho ni kik ichiw pesa e tok chik. Ng'ama dwano chiw pesa e tok chik matiende nitie kaka odwa tiyo gi pesa go. To bende kamane kot ng'ade wach ni endi nyicho setieko higni ariyo ma nyicho sebede. Matiende kare pesa nyicho nengo beni ka nyicha model no tiyo. Universities no konengo beni ne gitabu. Kanyicha gino tiyo. Nikech wacho ni nitiere omenda ma osebed ka ichwalo ni universities kuom thuolo mar higni ariyo ma new funding model osebedo ka tiyo. Osebed ka ichwalo pesa ne university matiende ni wanyalo wacho ni gowi makamano osebedo ka dok piny. Monari koro nowacho ni chungo new funding model no nyalo miyo koro gope mosebed ka ichulo mag universities medore kaluwore ni sani koro chungo koti. Mokwongo gope mineno ni universities go we were the first ones mondo mwaluonge ni to watimane audit gi accountability. Kech accountability mag mbalariany bende chendo. Accountability mag mbalariany ok inyal biro iketa ni magowi. Nyaka wang'e ni gin gope mokaw ka oluwore gi chike gi framework mar accountability mag universities. Kendo wawacho ni governance systems mantiere university, mantiere mbalariany. Ntiire kaka ndalogi ti osekethgi mowuogi. Kaka dieri abro koni. Ing'eni nyithindo ma dhi e universities ndalogi. Gin gionge gi duol mar yiero ng'at miluongo ni jatend nyithindo. Kich jatend nyithindo gin administrators go ema koni wadwaro ng'ane gi ng'ane. Kato ikone koro gin gikaw jok miluongo ni delegates. Ni koro ema itero kaka ndalo ma councillors machon maniting'o titere e retreat mar juma achiel kato giduogo ni mae president, ma secretary general. Gimi nyithindo mag mbalariany gimiluongo ni universal suffrage go kura ching ni mae ng'amwa yier matieni duol modhi tiyogo kong'iyo ni to seche mipuonjo waka ni gik moko ler
en duol moa kuom nyithindo, ok en duol moa kuom administrator. Iwinjo pogruok no? Omiyo mana koni mano le machiel mana mar accountability. Nyoro bende natwa kod jopuonjre moko mag mbalariany to mano bende ywak mag ne gintiere godo kit kaka giyiero jotendgi. Akoni mano nikech magi tich gik matimo e nyanonro. An adieri ka jogi dwani mondo me wafix somo. Wekuro interfere gi somo ni udwa ni uno kunyal trust ni nyithindo gi nyalo yiero jotendgi giwegi. Seche ma utimo mano matie ni duondgi onge kucho to decision making ma duond jopuonjre the primary stakeholders onge mano tabu. Mar ariyo duond jopuonj ineno ka uwasu odiochieng' gotieno gitemo mondo mi gigol duond to gin jok moneno ni nyinyi ne wapinzani, yani neno gi kaka jok makwedo. Ok ni gikwedo nikech gimbe gin gi thuolo kaka representatives mag jopuonj mondo gigol pachgi kanyo. The process we mondo mi akoni Joyce ng'e gima nyalo chandi kendo kata nabro koni kama accountability matimo wuene ni mondo mi ibed vice chancellor kata deputy vice chancellors go iluongo ni Public Service Commission cha ni ema dhi bedo piny mondo mi ong'e ni Public Service Commission no jatelo ma the president oyiero cha ndiye makao the final say. Matiende ni ng'at ma president wani mondo dhi kacha imitero ok en ng'at ma the equivalence jowetene mantie scholarly field mong'eyo ni ng'ane kaluwore gi kako osebedo kotimo research kendo promote generate knowledge kako osebedo kokonyo development mar mbalariany enie moromogo. Ipogi gi ng'at ma gikia kata ni to ang'o omiyo maendi emoketi ni koro bedo nwa jatelo. Confidence level, trust level dok chien. Mane momiyo accountability bedo magalagala. Ka ng'ato kelo na wach mar nitiere gope mobedo in card, a framework ma opek ainano. Ok inyal kelo na godo ni nitiere gope mokel mang'eny. But kama kora duogo mondo mi akoni, wawe donjo gi kata pesa biro kata pesa ok bi. Ka nyicha gikoni funding model ni ber. Ang'o miyo nyithindo ng'enygi manyicha ywak. Gin nyicha gi ywak ka gintiere that new funding model. New funding model na kako bedo stop no okonyogi. We mondo mi ami example achiel. Adwa ni make example kanyo. Make example kanyo ng'isa ni wadhi yweyo ma adundo matin. Make example kanyo adwa ni wadhi yweyo matin Nyakwara Mugiajwang' ka waduogo wabodhi mbele kod goyo mbaka kotudore kod chal mar somo e pacho kae kik idhi mabor. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Ji mang'eny iyudo ka ok ondik johala. Idwaro mondo ikaw ne anyuola mari medical insurance cover. Koro CIC thought about that. Then we came up with a solution. We look on CIC Family Medisure product. Kidwa donje ohala nyaki penjri gimomiyo ber mane mibro yude to ber mane mibro kele piny. Walosa gimora mora ka. Obed ni ngi structure mar gimidwa no loso. Waloso wheelbarrow, waloso kitanda, waloso gate. Tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
bende nyaka wamichwat. Osiko luo kamoro amora manadhiye, kia gima rach kode. Antie gi paro moro, kiny kochopo gokinyi, ibro timo gima an awachoni. Moingo gimoro amora e piny kae, an mana gi yie kuom hera ma wantie godo seher. Nikech hera marwa en mar adier. To kara in idwaro ni mondo an atim ang'o? Neonge gima an anyalo timo nikech konchiel an. Indulge in that moment. Every spoonful Delamere real fruit yogurt. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Machiegni kendo nyakwara Mugiajong mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi makawuono kapo nie kitudri kodwa gi sani antiere kae kod Boaz Waruku jasum rieko mano mar Elimu Bora Working Group watwako tudore kod chal mar some pacho kae. Bende parne ni e chenro ni mar mbako romo wabobedo ka watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi gin bende gi chwalnwa duola inyanya to mago mag jopuonjre masome mbalariany mopogore opogore. Sharon Ong'ao bro bedo ka tudore kodwa ka entiere kod jopuonjre mbalarianya mano mar UN. Millicent bende county ma Kisumu bro bedo ka manyo jopuonjre masomo e mbalarianya mago mayudore chuny boma ma Kisumu. Kachiel kod jofwambo mamoko mantiere gwenge mamoko gin bende gibro bedo ka ginyisowa kata gik magiluwo e kuonde mapogore opogore magintiere okinyi makawuono. Med mana kete Ramogi TV kichwalonwa ote paro penjo mora mora. Waruku kwa dhi mbele kod twak marwa ng'adi e kinde nitiere example moro manidwa chiwonwa. Adwa koni ne Joyce yawa ma tayo somo gi onego bed kodwa gi ler gi ketnwa ler. Kwa mfano, ang'o momiyo public universities fee magi charge fee structure gi ni malo maloyo private universities. Ng'eny private universities sani iyudo ka gi charge between 135,000 yani 1,135 and 240 a semester ka semester iga chiel semesters ariyo. Mano private university. A public university iyudo nitiere gi charge courses mat 300,000 a semester achiel kendo 300,000 kata gi 50 a semester machielo. Nitiere courses moko kaka medicine and all mineno ka gidhi tiyudo ka cost gidhi chopo kata 680,000 e higa achiel. Itemo penjo ni tang'o ma otimore, ang'o momiyo public universities ema sani bech gini malo moingo private universities. Joyce sani to ni ginen mopogore kod kinde machon ni gidi tene dwa mana dhi public university. Sani mwakoni ni private universities opong gi nyithindo. Kata ma pok kups no yepone private university sani osetimo intake kendo gidhi mbele gin gikawo iluongo ni commitment fees gitim dhi mbele kendo nafasi go kata sani hapa ni fwambo gi keyo nengo dhi ochekane. Ibiro yero kikoni ni course ni opong wa medo program ni nikech wayu oversupply wayudo request moingo wa nikech ang'o nikech ji oseneno ni kare public university mokwongo uncertainty nitiere ng'eny ok ing'e ni tibiro chake chieng' mane titieki ndalo mane to pesa man kanyo ni tuor. Omiyo chal ka gima neno ni nitiere jok moko mo invest e private education institutions gidwa ni gi collapse gi keth public to gin jomage gin joka nitiere sirikal nikech gin ema gik make decisions kawa kamano to gin ema gin e kitchen cabinet ema dhiro ni gik ma richo gi ukel nikech onge kaka private universities ma wan kano wadhi e mbalariany mokwongo
ing'eni ka joint admission board orwaki to in ing'at ma nikech idhi donjo e skul ka in gi pesa moro matin e lweti kata na budget moro mar miyo miwene madhi dala matin che opo ka isekelo ne sukari to maendi ni koro mano pogore koro ng'ama dhi e private university mamago jok ma koni Joyce ni kan wadhi limogi to nwaneno gin jok ma ing'eni gidhi ka giriembo gari kata ilorogi gi gari yani gin jok mawuok kuonde ma pesa nitiere moro manoselosi sani gino koro pogore nikech ang'o higa mokalo the second year mar funding model manokethini ming'eni nitiere nyithindo 14,000 mane oluongi to tamore ni ok ginyal dhi nikech gineno ka bei no ni malo makati konegi ni sirikal dhi kawo percentage mang'eny to gineno ka ng'eny gowi bende okete wigi odhi wuok e university odhi wuok e mbalariany en gi gowi mokalo 2 million kama odhi yude tich pod ok ong'eyo pesa monyalo chiemo godo e iye kaja bende pod onge omiyo ka ok sirikal dwa loso system mar somo mar mbalariany gibed open gikonwa ni gin gidwa ni ji te madhi e somo mamalo omany kaka gisomo gimany private universities mondo mi gidhiye apani kanye magiterowa to kanye monengo watamre kaka jo Kenya nikech kopo ni wayie ni mondo ji privatization mar somo ni ng'ama nego ema biro somo nyathi mowuok kuma dhier hoe hae ok bi bedo daktari ka king'iyo dakteche masani wan godo ng'eny gibiro yudo ka moro manosomo bar kolweny moro manosomo kanye ibiro yudo ka gin nyithindo ma gimanore brain power cha emomiyo gichopo kuma gichopeno sani pesa power ema dhi miyo ng'ato yudo kaka somo mano bende en gima ber mano emomiyo wan watamore ni nyaka waboresha public education system e kama nyathi mora mora biro yude thuolo kendo will not be left behind mar ariyo kendo madatem mondo miya koni seche ma wagolo new ideas ni wadwa loke gima kama a process mar policy change nitie gimiluongo ni incubation kata pilot ikoni idea moro biro nwa ka manyien maber we wang'iye kaka wanyalo teme korikoni wang'iye ne wateme anena kata wasample departments moko e university moko kama 4-5 kata kama mondo wang'iye ne kaka odhi kato giduogo feedback gi review gikoni ka na wadhiye wayudo ka marach wayudo ka kadhi inyoji wayudo ka kaber koro wakete koma ber ni ahinya marwa ni poiwa pane pop ikoni ni nyakilu ni to kipenjo ni to wuogi kanye ni tikoni ni pingo sirikal onge ng'ama pingo sirikal wan wapingo richo miketo e somo mondo nyithindo modhier kik yud nafas magidhi godo somo ka nyithindo go koyudo thuolo magidhi godo somo Kenya biro dok chien ok bedo kadhi mbele seche mwuoyo ni kamora mora moganda wanitiere ging'eni inyalo ng'iyo kor gweng' ikoni dala cha ineno mabati marianye cha na gionge kata na ogunia mininde sani koro mabati nitie nikech ang'o somo to kopo ni wageng'o kanyo to kure mwabro doki Iwacho kanyo makare ahinya Boaz nikech wang'eyo ni kata kinde mane piny Kenya wuoka lwet jowagunda gimoro achiel nen mar golo fuwo kaachiel kod tieko dhier kod wechego mag tuoche mathoth mage moko kuom gigo mane idwa tieki ta inyanyati weche mag somo kae iwacho ni somo e gino manyalo miyo ji duto bedo kanyakla kata education is the equalizer kaluwore kod migawo mochung' ne wechego mag somo sani ahinya kokalo kuom jatend migawo mochung' ne weche mag somo Julius Ogamba owacho ni omenda maderom bilion 25.85 mane omenda madwarore mar mondo mi osir jopuonjre gi 246,391 mano yudo C+ monego bedni dhi direct mano kuonde tiegruok mamalo kata universities mopogore opogore nyalo bedo ni sirikal onge kod pesa mane momiyo sani koro gidwaro duoko pinya kwan mag nyithindo magisiro kosango matimore to kapo ni oduok pinya dira kwan mag nyithindo mano yudo C+ maderom 9,939,338 mano nego bedni siro kod sirikal koroko sir jopuonjre go nyalo timore nade nikech wang'e ni sirikal chako ga mana kamano ni nolieke ni bong'ad kwan no piny to kiny ka wawinjo ni otime
Mondo me akone osiepna Migos Ogamba wakili. Onge gima chiken kicheno wakili. Kawacho ni wakili inge gima chiken. Kiki ng'ato dhiri mondo me tim gik moko matok chik. Mar ariyo, ma inise chako kawo pesa ni kori keto ni maendi midhi puonjgo jok madhi e mbalariany. Konwa ni to pesa di mise keto ne nyithind Kenya duto manyicho timo KCSE. Gin nyithindo duto. Nikech gidhi donjo e TVETs, vocational centers mantiere kor gweng' ka. Gidhi yude skills mondo gimbe giyud kaka ginyalo chung' malo. Giyudo godo source mar income. Giyudo godo livelihood margi. Ere kaka inyal konyo. Omiyo kama nochako wacho ni en pesa mose keti mantiere minyal dhi konyo godo joka noyudo C+ kadhi mbele. Oneno ni pesa no bende ok dhi kata romo. Okoni pesa mani manyo no pesa no tin. Med mondo mi many pesa mar nyithindo gi duto te. Weki ng'iyo mana nyithindo 246,000. Machielo en note mokone ni seche ma planning kata budget process gi dhi mbele. Wang'e ni education osebedo kimiyo ga lion's share. Iga makoro wadhi godo mbele ni iluongo ni 2024-2025. Nyicha budget mar education en 646 billion. Yani taragiga billion 600 gi pira 46. To ntiere gi adjustments mano make kato gi moko mineno kanodhi support other sectors ma konyo somo to gino ket gi somewhere else. Matiene ni pesa mantiere education nyalo dhi kata nyaka 688. Ntiere budget documents manyiso man. Mago documents mag serikal ok magwa. Koro kamano pesa temo ket ne somo kato intiko ni 20 billion 25 kende ni emidwa keto pesa go kare dhiga kanye. Accountability mar pesa gi onengo beni wang'eyo ni pesa ni ma wuok dhi ne TSC dhi medo chulo mshahara mar jopuonj to ma idhi med godo namba mar jopuonj mondo mi nyithindwa mantiere CBC mantiere gi shortage mag jopuonj makawuono almost 150,000 onengo beni wa medo recruit mondo mi wasket gap no odog chien. Koponi mano poko bedo e paro tinyizo ni en pesa maromo kama nikech pesa osebedo gi capitation mitere school kane wachako tam mokwongo ni nyicho nengo beni wan gi 50 not less than 50,000 58,000 58 billion mano nengo beni tero ne school a capitation mamano e formula mar 50% 30% gi 20%. Mitere skunde mag sekondar. Yeah, sekondar. Tiyudo kana gikoni ncha gigolo 20, half of that, 25%. Koro seche midwaro ingeni tam mokwongo ni ema tam madwaro pesa mang'eny. Tema ing'ade pesa no koro bedo maonge to maendi bende seche makoro wanie the last stretch mar financial year manyicha pesa no obede budgeted. Pesa wagi kare nyicho ter kanye mag somo gi. Okonengo beni ena gimo wanyiso ni ne waseketo budget maromo kama. Onengo beni en budget allocated to ge amounts spent. To kendo accountability as spending no. Oken spend mana ma odhi oketho all koni gi kocha. Nikech wang'e ni nano report mane mar September 2024 ma Auditor General ogolo. Kosiemo go skunde mang'eny ni ketha pesa to gi okata schools go kende gi siemo nyaka state institutions. Miko ni ketha pesa. Koponi watiyo prudently. Prudently chatokoro wakoni watiyo maber sector mar somo ka ng'ata madhi mondo miyo ta sector ni okodhi kong'iyo ni to ere madwa hepogo ong'iyo ni to momiya ni ere kaka nyalo tiyo kode mondo gima ber kata somo mag nyithindo gi duto obed guaranteed. Koponi mano kende mentorship magin go dikoro wadhi maber. Pesa ok biromo kata medgi makoro chopna 1 trillion mar education.
Kupo ni mismanagement and non-accountability gimiluongo ni opaqueness osiko. Wan kaka Elimu Bora, nyicha wa declare ni higa chakore 2025. Free and compulsory basic education madhi nyaka grade mara 12 and possible. Kaluwore gi pesa mawango. Kendo affordable universal higher education bende and possible. Ma affordability mare no ang'iyo and the sense mar the help or higher education fund, higher education, help, higher education loans board. Wang'iyo framework no nikech mano e the only act mantiere kaka sani makonyo wa mondo mwang'eni en amount mane kata en konya ina mane munengo beni miyo jok mantiere mbalariany. To ka ok gidwa chikore gi mano tir, e kama koro akiani jathum mane makoni punglu pangla ma iwero gik e kama koro gigo timore. To education ka ok onengo punglu pangla bedie. Education ka dwaro chenro maber. Ineno ka Joyce gima ti berna ni wadhiga gi calendars mag somo kaka basic education wadhigo kendo by November watieko gi makoro na examination marking ko ema dhi mbele. Mwabed gi almost 2 months. 2 months no en thuolo mondo mi ikruok mar chako higa manyien obedi. To seche mwachako higa manyien chal ka gima nyicha waonge kata gi thuolo no mare. Seche ge makoro waneno ng'ikruok. Seche go koko wadwa chako pupni kone e punglu pangla mawacho okonego beni mane kaka wa drive ga sector mar somo. To ka wadhi mbele Waruku nyaka sani wang'eyo ni KUPPS ma en portal monego bedni iyawo to jopuonjre manotimo penj mar KCSE mano ma higa mokalo 2024 yudo thuolo mano mar yiero kata courses magidhi timo kaachiel kod universities magibo bedo ka gidhiye. Nyaka sani wang'e ni nyaka ne land duoko mago mag KCSE kaachiel kod ng'ikruok makoni kod kocha mosebedo kwaneno ahinya to kokalo university funding model. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba pok olando kata ni universities nitiere kod thuolo maromo nade kata nitiere kod slots adi mano pok olandwa. To nyaka sani bende portal mar KUPPS pok oyaw. Mano nyalo kila jema mane ahinya ne jopuonjre ma ikore mar mondo mi odonje mbalariany dwe mar 9 higa. Mano chuny wach mipenjo no duong'. Tapani seche ma wuoyo ka dipo ka ariwe gi gik moko koro ka mipenje ni wa distill mondo mi jopiny owinj kuma wantie. Watemo wacho ni gimi wacho ni KUPPS and Kenya University and Colleges Central Placement Services and KUPPS no kete ni mondo me oket coordination mar kaka nyithindo nyalo apply mondo mi gibed selected gidhie gitim courses magidwaro ma gin courses mag mbalariany to gi colleges mamoko mag TVETs gi. To notime kamano mondo mi okel konyruok sana ne jok mane manyo TVET nikech ndalo machon Joint Admission Board ng'eny gi gin na gishughulika mana gi mbalariany kendgi. Wan Joint Admission Board go ema giluongi to kumidhie no be kaka giluongi ne kaka idhi changing mane itimo cha itimo mathinende omiyo kami wacho no kura achako nigi kuro mondo mi akone ni KUPPS ni was a grand idea. No dhi kelo ber nyowoyo. To kama gikethego en ni KUPPS gichalo kama en sito miloro tiao. KUPPS onengo beni en barabara highway moyao mikale seche te midwaro kale. Ikoni kata seche makora temo mondo mi adhi atim advisory services advice jok makama we ang'ia ni to KUPPS yaendi owacho na kato chalo nade kata courses mantiere mawan godo sani e colleges gi gin mage kanyo onengo beni dhi ok ni onengo beni seche midhi no ni sani it has been shut. Koro kama nwawach kaka Elimu Bora nwakoni higher secondary schools seche ma nyithindo ikore mondo gidhi gitim KCSE jopuonj man kucho jopuonj are very important a selection process mar courses kech gibro konyo nyithindo gi to ok gin kendgi giwuoyo gi jonyuol gi to ng'eni kanyo ema nyathi mawuok Turkana kata mawuok Kombewa kamoro amora kuonde ma kata na internet onge
kanye ma ene gi thuolo mondo miyo konye oyud selection. Seche masani ni gin gisetimo KCSE kato giringo gidok ni koro gibedo dala ni bi KUPS biro yao. Iko ni dhi e cyber ma kor gweng'no. Mokwongo onge pesa ma dhi e cyber. Cybers go bok ti malongo. Ema nomiyo higa mokalo. Bende onge ema nomiyo higa ma KUPS ochako keto ni koro wayawo mana gini seche ma koro wadwa ni mondo giket. Nyithindo manoyudo the cut-off point C+ and above, over 23,000 manoyudo mano. Na oko apply. Mano the year 2023 KCSE. Mago nitiere reports mabende serikal nitiere godo their space. Koro matiende ni nyithindo go inyalo yudo ka reasons mane gin go ng'eny. Samoro en nyathi ma nyaka kawuono pok nofwenyo ni hele mondo mi adhi mbele onego beni adhi apply nade. Onge gi information no. Mar ariyo en notame odhi kata na internet gini go mondo mi onge accessibility notame. Mar adek moro be nodhi to koyawo to nikech mane chak model ma court nokoni en illegal and unconstitutional. Kodhi to yawo to neno ka fee mokwongo ketne kanyo ikoni ni kidwa bedo laktar be in gi pesa maromo 680. Mano okoni mana kia oko chako dok kata kanyo. Nitiere gik manyo nengo be ni kono momiyo monengo be ni ilero. Omiyo nwakoni KUPS katiyo gi secondary school ma penj gi timore nikech gikonyo nyithindogo to do selection. Onengo beni ya portal no 24/7. Onge tiende mondo mi giket ni portal no ok nyale yawo. Mar ariyo gitudre gi schools gi mondo jopuonj otem konyo nyithindo gi select. Seche mi select no ka results osebedo tichako koni kur adwa adjust aneno ka moro mana yiero cha the cut off points kata combination margi cluster midwaro no ok aremie gi point ariyo adek we ang'ia ne machielo. Mano biyudo ka portal no podo ya iloko. Onengo be ni thuolo no nitiere. To gima KUPS koro keto wago sani to chal ka gima tuo mane gidwa thiedho cha. Koro ok githiedhe, gichak gikelo tuo ma koro akia ni jaluonge nade, ma koro dhi hinyo nyithindogi mang'eny moloyo. Aya, kata kamano wageno ni bobed ka iriyo gige yo makare. Adwa nasoma nemo kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi makawuono kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago abobedo ka somo gi achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni sekta mar somo osekethore kaluwore ni jogo miyiero mondo otel ne migawo no gin joma nosetieko puonjo nyithindo. Koro gima obadho gi onge. Ok ging'eyo pek ma jonyuol kaloe, lony makare mar tayo migawo no bende gionge go. Machielo en ni doho osemiyo ji obagni kaluwore gi ng'eto mekgi. Ok en gima kare ni igolo ne gimoro makosa to ok ichiw solution to the problems. Doho nochiwo ng'eto yes, but ne ok giwacho how it should be done and when the implementations should start. Doho ema thiro dongruoge mapachoka nikech gichiwoga incomplete ruling. Pok aneno ka diwach ni doho oketie tim to mae timore nikech gionge teko bende ok gitim follow up mar ng'eyo mekgi. Gin bora ni gisechiwo ng'eto to mano kende okoromo. Ok inyal nyiso ng'ato ni in gi shida to ok inyise kaka onyalo tieko chandruoge go. Kata daktari nyisoga jatuo tuo machande to imiye yedhe gi prescriptions. Aluo twak ka anu moja enako. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa ni thoth students man kod nyalo prefer private universities over public ones. Public university mgomo ma endless kod other administrative issues odhi mbele kowacho ni miyo kata nyathi modhi somo courses makao only 4 years kaka hospitality tieko higni 10 ka joma timo neurosurgeon gi wacho kanyo ni aeroplane engineering kata engineers in fact
nyawadgi mane odhi e private tieko mayud tich maduoga chul fees. Factors gimiyo wa end up kod half-baked in every field. Something must be done. Must be done urgently mondo eka wa compete kod major countries in job markets. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Ageno ni winjo moko kuom ote ma jonno magwa nitiere godo. Kata kamano we wakaw yuyo madundo gisani ka waduogo wabedo ka wadhi mbele. Angeni bobedo kikomet. Abro konyo Ruth hapa nitiere information mo. Aya we wadhi yuyo madundo monde. Imamura kiwuotho kaka iwino wuoyo imamura ngisura man apide bebine kaka iwonjo belepi misikirwa koni pamba goli. Nyinga Viki B Matata mondo mi yud thuma mar nyanango kaka skiza tune mari D star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash Ramogi TV e od jothumbe duto. Ma oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae. Kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo. Mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo okidwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gimana bro timo ni. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Monromo gi chandruoge mopogore opogore fuondni mag nyodo. Riwri kodwa e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo gi Dr. John Ong'ech ka okoloni matut ewi tuoche mag dhood nyodo. Penj laktar kod Ruth Otieno. Tich Ang'wen saa 12 odhiambo. Kik bai. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto. Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Kidwa donje ohala, nyaki penjri gimomiyo idwa timo ohala no. Ber mane mibro yude to ber mane mibro kele piny. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mar ariyo e twak mar chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama twak kae kod Jasuma Rieko mar Elimu Bora Working Group Boaz Waruku kotudore kod chal mar somo e pacho kae. Kata kamano kapok wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono dago mar mondo mi wawinjane gino matimore e romo madhi mbele ahinya nyato mano mobagi mar Sumo Rieko kata mar twak kotudore kod okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Authority manyaka sani osebedo kod ng'ikruok makoni kod kocha. Jafwambo mar Judith Omondi nitiere kuro luonwa twak makamano achiel kachiel kata kamano wawinjane ng'ama loso kuro gi sani. Beating this much money
how do we make sure that that money can also serve our HIV patients? I think it wasn't factored in, but we have been jolted by these stop work orders, and we must do something about it. There is no way we're just going to move ahead with business as usual. Thank you. Okay, before Dr. Rugo speaks, I want you to think about this question. What do you, do we need to think about going back to what was and improving it, or how do we move forward? That will be the next question. So Abraham, go ahead. Thank you. First of all, there's no bullet answer in terms of how we move forward. In terms of what are our options in the earlier question that you had asked, what do we do? I think first of all, my deepest sympathies. I'm also in an organization that has been affected. One of our projects was we were redesigning the day before, then the next day we were getting a letter to say it's over. But with that sympathy, I think this particular opportunity that we have is, and allow me just to go a bit more into the budgets. When you look the way we have structured our budgets, so you have a Ministry of Health at the national level, then you have the county governments, the 47 of them. One of the things that we have been pushing for is that it's time for us to do a fairly difficult task, and I think team has been trying to help us unpack it a bit. What really do we need to spend on when we talk about healthcare? That's one. Because a lot of the healthcare that we talk about are the claims at facilities, by facilities. In other words, who is purchasing for you? But do we factor in the other determinants of healthcare and how we are spending on them and efficiently? For instance, clean water sorts out a huge component of your health-seeking activities. Because it's about diarrhea, it's about typhoid. A lot of them are water-related. And perhaps, as people who work in healthcare, we need to start worrying a bit more and pushing that our advocacy for budgets needs to be about clean water and access. Nyakwara Mugejuanga, mago jokanyoma nitiere sekta mar thieth, mano Health NGOs Network. Mago jokanyoma nitiere sekta mag thieth, mago maok mag piny owacho. Kakoro gichwalo paro mag gimopogore opogore kotudore kod okumba manyien mar thieth, mano ma Social Health Authority, manyaka sani osebedo kod ng'ikruok mopogore opogore. Nyaka sani koro giwacho ni nitiere moko kuom fundi manitiere Social Health Authority ma od bure manyaka koro loki. Ahinya nyato mago ma osebedo ka chwalo omenda, mago mag chronic illness kata chronic diseases. Makoro giwacho kanyo ni chronic illness ka achiel kod primary funds gin moko ma onego bedni ichwalo kod od bura. Jafambo marwa Judith Omondi nitiere romo makamano matimore City Hall bore Nairobi ka, kendo bro bedo ka omiyo matut e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Nyakwara Mugejuanga ng'isi ni e chenro ni mar mbako romo odiochieng' makawuono. Jafambo wadwa mano Sharon Ong'ao entiere ground, entiere kod jopuonjre manitiere e mbalariany mano mar UON bore Nairobi ka, kama en bende dwa goyo kod gimbaka mar mondo mi ging'iswa ne kotudore kod weche gi mag somo, ahinya mano mar new funding model manyaka sani koro doho ose yango ni en ataro mar chik kendo kowinjo mar mondo mi omed tiyo e pacho ka. Sharon, ageno ni winje yo makare ka intiere kod jopuonjre mag UON bore Nairobi ka inyalo mana bago twak kodgi mar mondo mi wawinja ne pachgi kotudore kod chungo okumba mano chungo mano new funding model manyaka sani koro se yangi ni en ataro mar chik kendo konego bedni itiyo godo. Sharon. Erokamano inya Joyce Oduor, abiro ni achiel kachiel kantiere e olalo mano ma Nairobi University. Odiochieng' manyoro nwang'e ni doho nogolo chik mano ne migawo mar somo mar mondo mi ochung chenro mano mar dhi nyime gi siro somb jopuonjre e mbalariany midendo kaka New University kata midendo kaka University Funding Model. Omiyo kiny makawuono antiere gi moko kuom jopuonjre kaendi ma bende wadwaro winjo pachgi kaluwore kod ng'eto ma bende doho ne ochiwo. Mana achiel kachiel onyalo mana chako kodi wantiere achiel kachiel e TV mar Ramogi. Inyalo mana lero ne Nyakwara Mugejuanga nyingi en ng'a, isome mbalariany mane, bang'e pache nang'o kotenre kod chik ma bende doho nong'ado kotenre kod lai mar somo manyien.
An nyinga en Fidel Ongoya, e mbalariany mar Nairobi University, to atimo course mar chik, to ka lure gi ruling mane doho golo kuom the new funding model, wan wamor kode nikech gisani the new funding model okelo challenges mang'eny. Ineno kaka an achulo fees mar 1.2 million, ma kopoge tiyudo higa achiel achulo approximately 260,000. Ka janyuol golo pesani, meaning na pesa moko minya tiyogo nyiewo gik moko ka sabun gini ka onge. Ineno. With that, not all parents nyatimo gini. Tineno ka new funding model no biro gi system moro kanyo ma ipogo students in each band. To levels ma jogi pogo godo students, the system magitiyogo is not good. Iyudon gi wachon ka in gi jonyuol ariyo to you become directly band 5. Inya bet ni in gi jonyuol ariyo, achiel ma ok nen to achiel ma en puth. Ka in gi jonyuol ma ariyo gi ma onge capability mar tiyo. How is it then niketie band 5 kumichulo high amount of fees and you get low amount of help? Yet wange maber economic situation mar Kenya is we are in a dilapidated economy ma parents oknya afford sustaining you in school. Emomi Yudoka University of Nairobi Faculty of Medicine, we have over 150 cases of jokma odi dala. We have 150, meaning no parents go oknya chulo pesani. Help be with the new funding model, mondo help wuogi nyaka demos timre barabara kae. Students nyaka bi gold demos kabu gogi tiagas yaka new funding model ni. The people who are working on it or goal help. Alafu lastly kawanka, sirikal no biro gi committees moko mane giluongo go jopuonjre ma want to review if the new funding model ni work. Jopuonjre manie committee ni osebet ka wacho na tin gini okti. System ma jogi kelo ma gidwan gi grade go students 1 okti. Pesa moripo bedgani giketo ne jogi are not working. Koro kirango magi, the other thing ma government timo ni chulo jogi pesa ineno. Koro paying students mane committee pesa mondo o reduce agitation mar students. Okine kaketo gine mamineno ka jok moko drop, and if we go this other way for the next 3 years, we'll have a very low turnout e jok mane mbalariany, and it makes no sense. Nikechine no sani jok moteko form 4 are not able to join university. Mane crime again go. Koro from Anna, I am very happy and glad new funding model does not work. But Poda insist, education system in Kenya can be free if the resources are channeled yore madwarore. I will give an example of CDF money ma itiyo go Embakasi. Kajogi chulo ni nyithindo school fees kataki haru Mount Kenya kocha. Why should government kikchan eregi momiyo wabunge wa kikchan pesa gi mondo bio konjogi neno CD pesa capitation mar school fees leo ole alea daily. Government nyongegi matimo ma is on time. Emomi neno kajichandre jibro where school, so we need to change and ensure that education is free in Kenya benyalo. Erokamano ahinya Fidel. Bende Joyce pod antiere gi moko kuom jopuonjre kaendi. Samoro bende karwaki mana e twak, ichagi nyingi itimo kos mane, ine mbalariany mane, to pachi kotende kod lai mar somo manyiena, ma bende doho koro nothi choko. Erokamano ahinya, nyinga Ochola Joseph, an student University of Nairobi, School of Law, asomo bedo okil kamaloka kata wakili. Mokwongo kwa wacho wach mar new funding model, serikal nokoketo piny kata nokoketo nyithindo piny kachiel kod stakeholders te mantiere sector mar education mondo mi ofon paro kata mondo mi okel paro kakolore gi kaka serikal nyalo fund education e piny mar Kenya kaendi. Koro mane kumane serikal ofel go mokwongo mar kaw paro mar ji, kaw paro mar jonyuol, kaw paro mar students ma gine joma bedo affected gi wach mar education funding. Koro ka weche no sebedo matek kama koro nyithindo ne timo demos, pesa no delay kendo nyithindo neno ni fees gichulo fees ne gin very high. Koro kaneno ka serikal kelo gik moko ni gidwaro questionnaire magi gioro ne nyithindo through mobile phones, gidwaro nyithindo gol patch gi seche makoro weche osekethore kendo sa osedhi mokalo kendo waseneno ka sa odhi nitie nyithindo moko ma ose drop out of school ok ginyal fund school levies pod gin mang'eny kalore gi bands manoketgi. Kaka na wuon okete e band miluongo ni band 4. Band 4 giwacho ni gin kama onego bedni janyuol mondo mi okete band 4 onego bedni janyuol family onyalo bedo ni nyalo earn pesa maromo 90,000 and above. So
king'iyo maber inyalo yudo ni our family ok nyalo bedo ni nyalo yudo that 90,000 in a span of 1 month. Koro ineno ni implementation mar new funding model ni nokotim makare. Although funding model ni ne en paro makare. Waneno ka ok ne en paro marach ahinya kolore gi kaka government allocate pesa mar funding education. But kaka ne gi place students e gik miluongo ni bands mane gikelo gi ok ne gin e yore makare. Yudo ka ne giwacho no ni ng'ama ikete band 5 en ng'atno endo ma family ne nyalo loso a total of 120,000 per month. Lakini koro kineno ka ng'ato nyathi ma wuon gi en Chakol Bana iketo e band 5. Mano nyiso ni weche noko bedo makare seche mane iketo e tim paro mar funding education ni. Koro wago manero kamano ni court system marwa the legal team mano obedo in the front line mondo mi o make sure ni funding model no bedo scrapped kendo wabedo gi funding model moro machielo manyalo konyo pinywa mar Kenya kae. Gima chielo kolore gi new funding model no ende en jogo eko ma ni gine stakeholders mar neno ni funds ochopo in our schools, capitations ochopo, the help itself ochopo ne students. Onego competency margi waneno ka ni very low kalore weche magi ma corruption weche ng'eny seriously. Koro gin bendo nego gired nat matin kendo gibed jomotegno mondo mine ne weche mag funding mag education ochopo kare kaka dwarore. Ero kama na inya bende Joyce kodhi nyime antere gi nyadendi moro ka bende abro bedo ka winjo pachi bende winjo ne pachi nyadendi ma bende somo mbalariany mano ma Nairobi bende chak gi nyingi nyalo na nyiso ni ntiere hiki maradi gi kos mitimo bang'e hichunwa paro kotende kod lai manyiena mano mar somo. Ero kama na inya an gi nyinga iluonga ni Rispatieno Uma an japuonjre ma somo mbalariany ma Nairobi ani kama okuongo mar somo kenda tiegra somo okil. Kuom wacho adier, funding model manyien ni o affect wa personally and o affecta kabisa nikech kana abiro nang'eyo no government dhi konyowa to nyaka na apply funding model onge pes government mora mosedonjo kendo burden no en kuom jonyuol ahinya nikech fees ma wachulo ng'eny ahinya to an kaka nyadendi ng'eny nitiere gik mang'eny ma nyidendi dwaro. Koro yudo ka parents seche moko badeno nitie ochulo school fees pesa moro ni mitiyo go ineno koro gima chal kamano. Koro iyudo ka nyithindo jopuonjre mang'eny moko we school nikech kaka gidhi mbele kod somo onge iyudo ka moko donji timbe moko ma mondo mi giyud kaka gi survive nikech ne ging'eyo ni ka gibiro to funding model dhi konyo giyud kaka gisomo to nikech oleo kendo funding model no affect wa nyithindo mang'eny obedo affected. Koro en mana kwayo wa kuom government ngi winje ywak nyithindo nikech we are the future generation kendo future leaders monego ne ikonyo ahinya mondo wachop lekwa makare. In bedo seketi kata mene band mora kaka japuonjre mokwongo intiere hiki mokwongo. Band mora moseketa an pok aneno band gino affecta kabisa nikech nageno no dhi konya to pok aneno. Manyiso ni pok mar omenda ma bende sirikal chwalo pok ochwal. Pok aneno pok ochwala onge. Ero kama na inya Joyce bende kapok atieka los gi japuonjre mogik ma bende wantiere godo kaendi samoro mana ka jowete gi bende oseloso pachi kotende kod mano ichak gi nyingi gi paro kotende kod doho tichoko lai mar somo manyien en ataro mar chike pacho. Mokwongo agoro kamano maduong' ne Ramogi TV kuom miyowa thuolo ni mondo wa air our views kaka students e wach mar new funding model. Gi nyinga ne iluonga ni Rolex Benedict Ochieng. To new funding model ni kaka dhi mbele kendo kaka nenore onyo nyithindwa onyo first years gi second years magwa achung kae elo mar student leaders makwedo kendo tamore wach mar new funding model ni. New funding model obedo based on gimoro ni teko mar janyuol tifudo gifwenyo niya ka isebedo e mbalariany kae you are 18 years and above okonego bed niya ok chik mar janyuol mondo okonyi nikech at 18 in adult already inyalo and it's not a guarantee you will get the parent support. Koro new funding model ni wanowacho ni watamore to ok gima ber kendo inyo our students and our parents also nikech yudo ka parent koro ogore gi pressure yudo ni nyathine moro timo medicine surgery tadia to ochulo 53,000 to koro first year manie bachelor of arts kae
timo 100 chulo 104,000 mano gimoko donji. Koro antelo marach ni atamora to funding model ni wakwede mogik kabisa. To katieko wadwaro government manyien, wadwaro gik manyien ma jotendwa gi otamowa. An owuon adwa chako chon, adwa chung kaka MCA Arujo Ward. Erokamano maduong'. Erokamano ahinya. Mana kamano nyakorom ga jwang' mago gin moko kuom paro ma bende jopuonjre mag mbalariany mag University of Nairobi chiwo kaluwore kod lai manyien mano mar somo midendo kaka New University Funding Model ma bende koro nothi choko koda doho. Joyce aduko ni twak e studio mana samoro kapo nono ni nitiere gi penjo. Erokamano ahinya Sharon Ong'awa, onge kod penjo. Wawinjo kanyo kaka jopuonjre mago e mbalariany ma UoN noloso kanyo. Achiel kuom gima dwa bedo MCA no kwane mana hawi maber. Kalure no tiek somo mondi eka koro manye wechego mag siasa nikech ber ka intiere kod rieko mar somo kapok idonje wechego mag siasa. Erokamano ahinya Sharon Ong'awa kuom twak mabende bagonwa kanyo makare kod jopuonjre manitiere e mbalariany ma UoN. Boaz, iwinjo kaka jopuonjre e mbalariany ma UoN noloso to bende paro mago mag jopiny bende wakaw. Kabaruth koro ne wacho ni doho kinde mathoth chiwo ng'eto to gichiw solution. Erokamano Joyce and Sharon timo tich maler kendo duond jopiny winjore. To kapok abire gima jo puonjre koni ng'ama rwako wuorno ema winjo kama odiego. Abiro wacho. Ruth koni nyathi chieng' iwacho ni doho osebedo ka ng'eto. Haya, maka paro no gi kanyi ng'isa ni microphone ni nitiere kod ng'ekruok matin. Ok wawinje yo makare, ang'e ni bobed ka ilose yo makare. Nyakwara Mugia Jwang' waloso weche mag tudruok, wagoyo mos ahinya kanyo kuom ng'ekruok mwabedo godo koda duonda Boaz Waruke kinde manogoloso. Kata kamano adwa ni wachak wawinja ne pach jopiny. Adwa ni aken wadhi Kisumu koso wadhi e kaunti ma Homa Bay mondi. Kinyalo mana ng'isa wadhi e kaunti ma Kisumu koso Homa Bay. Wadhi e kaunti ma Kisumu mar mondo mi wawinja ne paro mar jodaka e kaunti ma Kisumu. Watudre achiel kachiel kod Millicent Adhiambo ka entiere kaunti ma Kisumu. En bende obro bedo ka obago twaka kod jopuonjre masomo e mbalariany mopogore opogore manitiere kod bede e chuny boma ma Kisumu. Gie thuolo ni entiere e mbalariany ma Maseno mano bade ma town campus. Millicent Adhiambo kinyalo winja oyawre ichio nade ka entiere kaunti ma Kisumu okinyi makawuono. Kinyalo bana bagonwa twak kod jopuonjre manitiere Maseno kanyo. Mar mondo mi gin bende gi chwalnwa paro margi kotudore kod New Funding Model ma en chenro ma sirikal osebedo ka tiyo godo e chwalo sir mar somo ne jopuonjre. Kata kamano dono wacho ni en ataro mar chik to kendo nego bed ni ichunge. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu ka bende wan e dhorangach ma mbalariany ma Maseno mayudore e chuny boma ma Kisumu. An gi jopuonjre mopogore kaendi madwa ni wakaw pachgi koting'o kod chal mar somo pacho kaendi ahinya to lai manyien ma sirikal tiyo godo e siro somo ne jopuonjre mag mbalariany ma bende oseyang ni odhi nyime e ataro mar chik. Achiel kachiel ang' ne achak kodgi mana mapiyo mondo mi gilenwa ni to gin to pachgi chalo nade. Machiegni ang' ne ichagi nyingi mondo ilenwa ni to king'iyo Kenya kaendi sani chal mar somo chalo nade gi pachi. Then koting'o kod New Funding Model kata lai ma sirikal sani tiyo godo e siro somo ne jopuonjre mag mbalariany, inyalo wacho ang'o amakoni ng'e kamera? I'm Juma Graham, a student leader of Maseno University and a beneficiary of the New Funding Model. The New Funding Model in the past 2 years, it has proved to be unconstitutional. The New Funding Model is based on discrimination, which is against the Constitution, the Article 27 of the Constitution. That's the equality and non-discrimination clause. So, because the New Funding Model is discriminatory, because here the students are subjected to batches, which it's much difficult to determine the level of richness or the level of poverty of the students. So the New Funding Model has become unconstitutional. And as student leaders and as a student under the New Funding Model, we are much disadvantaged by the New Funding Model because, let me give you an example. From the last semester, that's semester 1,
the scholarship amount has not been allocated to the school, and we've had students deferring for the entire year because that amount was not paid to the school account. Hence, they cannot do their exam. So the new funding model is unconstitutional, and we thank the courts for upholding that the new funding model is unconstitutional. We either revert to the old funding model or we give a government an ultimatum of 2 weeks, after which we will meet them in the streets. Comrades, power! Okay, nyinga en Humphrey Okoth, an japuonjre mbalariany ma Maseno University. Gima nyawacho new funding model ni nokwa sirikal consult jonyuol, nyithindo, like stakeholders. Koro like negi push gini jonyuol gi students ma onge gimwange kume maler malong. So as far as many students are concerned, gini okoko nyithindo mang'eny nikech kata nyithindo manie batch mayudo pesa mang'eny go gin nyithindo matin. To ma koro o discriminate nyithindo ma jodhier, nyithindo ma jonigi pesa. Koro apane sirikal onego bene dok chien kendo nonane malongo like what's not going on. Koro kama odhi mbele paro ni chal mar somo Kenya ka dhi chalo nade ngima makiny. Ka new funding model ni to sirikal insist go gima dhi timore ne nyithindo mang'eny ok bi join university nikech most of them ok dhi afford nengo mar somo. Erokamano ahinya machiegni. So I'm Kibet Lona from Maseno University, and I would like to address the issue about the new funding model, whereby I find it so inconvenient for the students studying in the university because of the delays and you find that the batches are allocated in different times at different times, so it's inconvenient because most of the students have not paid their fees, and most of them are also at home right now because of the fees of the same. So, and in our universities we have the common units, and it's due to the delays most of the students are not able to do the exams, and they may end up having delays in finishing their studies. So I'd like to address the government to reconsider both the same. Yeah. Thank you. Machiegni ninyalo wacho ang'o? Erokamano, an gi nyinga iluonga ni Violet Ouma, asomo Maseno kae. Wach new funding model no to ok ber nikech en gi berne to en gi rachne. Koro mokwongo anyalo wacho ni sirikal onego ng'i jok moko ma ok nyal afford fee, kaka nyithindo moko ma gi come from background moro mane pincha gi consider jogo nikech new funding model ni neno ka gimo consider jok moko mane gi pesa, lakini jok moro wach ni samoro ng'ato nitie kata ogo modhi university no yudo kata C+ lakini ok onyal yudo opportunity no. Kata kamano wakwayo ni sirikal onego consider all students nikech kasto be kada ka gikawo pach ji gi consider ni ka gitimo kamano gikonyo ji e yore kachiel kachiel. Yeah. Erokamano ahinya machiegni. Yes, my name is Victor Kipchumba from Maseno University, a student of law here. I would like to address the issue of the state of affairs of education in this country. And I want to say this, that there is a problem of prioritization in this country, whereby the government has prioritized other issues over education in this country. And I want to say this, that we urge the President of this Republic to actually focus on education of this particular republic, because we are facing a lot of challenges as students here, and we want to urge the government that please address the issue of education and start first with the issue of the funding of students here, whereby the government has been exercising discrimination, whereby students are being discriminated. And we want to actually be informed of the criteria that they use to actually allocate their bonds for students to be funded. And so we want to urge the President of this particular republic to address this issue with immediate effect. Otherwise, we are giving a span of 2 weeks for the government to address the same. None. If that's not going to be done, we are going to we're going to flock the streets all over the country to ensure that that is actually done by the government. Okay, thank you. Thank you. As we wind up. An nyinga Frederick Otieno, an japuonjre ma Maseno. Nadonjo Maseno 2015. An beneficiary mar HELB. To adwa wacho ni sirikal administration manodonjo mar President Ruto ni nobiro gi paro mopogore mar looting. Onge kaka
okonya nyiso wani ang'o marach gi old funding model ma help to kelo funding model machielo which is discriminatory. Create mana ways mag kwalo pes jopiny. Nakwayo kaka japuonjre maka ni sirikal olok pache odwokwa the old funding model mar help because that was a very good model. The old model was a very good one. We benefited from it. We learned, our tuition fees were paid in time. And we want the government to track back now that the courts have rendered the current funding model unconstitutional. And then there's another thing. Wawe chalmar somo e Kenya ka. Ananja puonj. Asomo education. Nitiere kendo gimilongo ni CBC. Manokele Kenya ka. It is a scam. Matek. It is not tenable. The government cannot fund it. Our children are going to suffer. Hapa mbele. It is a good thing, but how the implementation is going to fail. Let the government work on both the two things. Let's go back to help and let's come back with, if we are going into CBC, let it be funded properly. Thank you. The government of the day has failed terribly because the government, instead of going to the people and collecting their issues and doing public participation, the government has been initiating projects and has been making changes without consulting the people. Hence, the government has failed terribly. Okay, as we wind up, let me just one for you. Okay, I'm Derek Odhiambo. Okay, I'm not Odhiambo Derek. One thing, I watch English. One thing I can say is that the government is, those people are jokers. Because how can you be a beneficiary of the old funding model and then you're forcing the new funding model to comrades? You don't care what we want, what will help us, and what is in the best interest of the comrades. If you don't want to help the comrades, tell us, because now we'll come and collect our money the way you want it. If you want to give us, you don't want to give us through old funding model, you want to give us through the new funding model, now I prefer you give us in cash. You come and take it in cash, because in brown envelopes, you take it the way you want it. If you can't do it our way, we do it the highway. That is the only way you understand. Okay, thank you so much. Okay, Joyce, winjo paro mopogore mag jo puonjre mawuok e mbalariany ma Maseno kiwinjo ka giwacho ni gin to gichiwo thuolo mar jumbe ariyo kende ma koponi sirikal ok oneno kaka nyalo loso weche mag lai manyien mar chwalo omenda masiro somo margi e mbalariany to gibiro wuok e ndara kendo ging'any mar dwaro ratiro margi. Ka ok kamano, magi weche mamedo mienje e kaunti ma Kisumu gi magi kod mamoko kionge penjo aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod chal mar somo kaka thor wach wa Mbako Romo kawuono. Joyce an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Awinjo kanyo paro mopogore kowuok kuom jopuonjre masomo Maseno mano bade ma Kisumu kata town campus e kaunti ma Kisumu kanyo. Bende inyalo penjo gi e tok pasia ni ka gidwaro cash, gidwaro no pog gi e yo machalo nade, gidwaro ni sirikal owuoth gi pesa mfuko to giriedo timiyogi kose nang'o. Inyalo penjo gi e tok pasia mar mondo mi chwal na duoko kata kokalo SMS Millicent. Kata kamano Nyakora Mogi Ajwang' na mar mondo mi akaw yo madundo ka waduogo to wabiro e tielo mogik e twak maro e chenro mar Mbako Romo. Kik idhi mabor. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV. Ji mang'eny yudo ka ok ondik johala. Idwaro mondo ikaw ne anyuola mari medical insurance cover. Koro CIC thought about that.
then we came up with a solution miluongo ni CIC Family Medisure product. Kidwa donje ohala nyaki penjri gimomiyo ber mane mibro yude to ber mane mibro kele piny. Losa gimoro amora ka obed ni ngi structure mar gimidwa no loso no. Waloso wheelbarrow, waloso kitanda, waloso gate. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Mon romo gi chandruoge mopogore opogore fuondni mag nyodo. Riwri kodwa e penj laktar, ka osir kod CIC Insurance Group, wadhi bedo gi Dr. John Ong'ech ka okoloni matut ewi tuoche mag dhood nyodo. Penj laktar kod Ruth Otieno, tich ang'wen, saa 12 odhiambo, kik bai. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwanga e tielo mogik e twak maro e chenro mar mbako romo kinyi makawuono ang'isi ni e chenro mar mbako romo bende watudore kod jofwambo magwa maluonwa weche mamoko e kor gwenge magwa mar mondo mi wabed kod ng'eyo kotudore kod weche matimore e kuonde mopogore opogore e pacho ka. Gie thuolo ni adwano adhi achiel kachiel nyaka ir jafwambo maro e kaunti ma Homa Bay mano Ali Abich. Oyawre Ali Abich ka intiere e alap tuke mano ma Homa Bay Stadium okinyi makawuono kinyalo mana ng'iswa ni to gin moko kuom jotelo mage mosechopo kata migeno ni bro bedo ka chopo Homa Bay kanyo ne ikruok ne nyasi mar Madaraka mibo bed ka ibago mano dwe mar 6 higani. Abich. Erokamano nya Joyce wachio maber county ma Homa Bay kandi mana kaka wacho nendo wabira achiel kachiel e alap tuke mar Raila Odinga Stadium e boma ma Homa Bay kandi mana kama kaka wacho nendo ikruok koro chakora yanga ne nyasi ma Madaraka Day ma idhi bagi dwe mar 1 dwe mar 6 higani endi. Joyce nyalo paro ni higa mokalo kana jatend piny Kenya William Ruto otimo limbe county ma Homa Bay kandi kine nyasi mar keto mwandu na wacho ni Homa Bay county higani endi biro bago nyasi mar Mashujaa Day dwe mar 10 higani endi. Kata kamano lokruok obedo kalore kod mayudo kalore kod ote mowuok e office county commissioner en ni koro nyasi mar Madaraka Day ma higani endi mano nego bende bago e county ma Kitui koro ibro bagi e county ma Homa Bay kandi kendo e alap tuke mar Raila Odinga kama koro wantie endi. Okinyi ma kawuono jogoro mongirore mathoth mokalo kotele kod jagoro mar arita pacho kandi Dr. Raymond Omolo ka achiel kod jogoro mongirore migepe mag sirikal mopogore opogore oselwar gi ndek margi e alap ndeke ma Kabunde ma en achiel kuom kuondego eko ma sirikal mar Kenya Kwanza kete dongruok mopogore opogore ma otelo ne nyasi mar Madaraka Day ma higani endi. Kweth mag officers madito mag sirikal go eko ka otelo kod jagoro mar arita biro bedo ka wuotho e kuonde mopogore mar ikruok ne nyasi mar Madaraka Day ka mopogore kod alap ndeke mar Kabunde ma sani koro gedo mare dhi nyime bende gibiro molo e alap Raila Odinga Stadium kandi. Inyalo paro higa mokalo ka jatend piny dwe mar 12 ka jatend piny Kenya no molo e tuke mag Genoa Cup mane rumo e lap tuke kandi ne osingo ne sirikal diketo omenda maromo $500 mar tieko gedo mar Raila Odinga Stadium kandi mondo obed kod teko mating'o oganda mathoth ne ikruok ne nyasi mar Madaraka Day ma ibro tim e county kandi kendo ma en achiel kuom kuonde ma jotelo go biro ng'iyo ni to in gikruok mage mondo bed sirikal keto kendo nyaka sani endi chenro neno kose chakore mar dhi nyime kod gedo mar stadium kandi mondo bi ochiw thuolo mar ting'o oganda mathoth ma ibro bage nyasi mar Madaraka Day ma higani endi. Bende Joyce mopore kod alap tuke mar Raila Odinga Stadium kandi bende report moseyudo ka wuok e office mar county commissioner ni kwethno endo biro bedo ka wuotho e apeni mopogore opogore e boma ma Homa Bay kandi ma sirikal osebedo ka gundho ne ikruok ne nyasi ma kamano ka mopore kod mano bende
kwethno bro dhi timo limbe achiel kachiel e log tich kara jot mar county commissioner ma Homa Bay kandi Moses Lilan ma wayudo report ni ibro losi mondo bed state lodge ma jatend piny nyalo biro bedo gi wende e kinde ma koro nyasi mar Madaraka Day biro bedo e county ma Homa Bay kandi en thuolo ma sani koro biro miyo county ma Homa Bay thuolo mabedo kod chenro mag dongruok mopogore opogore ma sirikal mamalo kelo e county kandi ma otelo ne nyasi ma Madaraka Day ma ibago tarik 1 mar dwe mar 6 ma higa nindi kendo wabro ng'iyo ni to gin ote mage ma jotelo kata jogoro mongirore ma kawuono otimo limbe county ma Homa Bay kandi biro golo kalore kod ikruok ma kawuono chakore ayanga mar nyasi mar Madaraka Day ma county ma Homa Bay biro bago dwe mar 6 tarik 1 higa niendi kama opore kod ikruok maniketo ne Masuja Day ma koro ok bi baka endi ka koro piny owacho ong'ado mondo mi keti nyasi mar Madaraka Day e county ma Homa Bay kandi gisani endi kwethno wendo nitiere alap ndeke ma Kabunde ma kagia kanyo to gibiro timo limbe ng'iyo kaka inyalo med yaro pa alap tuke kandi ma koro biro bedo kama koro biro ting'o welo ma biro yore nyasi ma kamano kod chenro mamoko ma bende sirikal mamalo osebedo katayo e county ma Homa Bay ka maneno ni nyasi ma Madaraka Day ma higa niendi odhi yo makare. Joyce mana inya Alia Beach ka intiere county ma Homa Bay wawinjo kanyo ka kichiwo lere yo makare kendo wageno ni matut kendo gigo duto ma gibro bedo ka giwacho wabo bedo ka wawinjo kendo waneno weche manyien duto kochakore weche manyien mag migago mano ikruok ne nyasi mar Madaraka mibo bed ka ibago e county ma Homa Bay mano ching tarik 1 dwe mar 6 higa ni. Alia Beach ero kamana inya med mana luonwa wach makamano matut ibo chwalonwa e weche manyien mamoko. Nyakwara Mogejo ng'ano kwa don kod dakika matin kende dakika matin ne 19 to atieko twak mar okinyi makawuono kata kamano Boaz waruku ka wadong gi dakika matin ka watieko twak marwa to nitiere weche mopogore opogore ma ng'eyo ni bende wuok kuom jopuonjre mane watwak godo e county ma Kisumu kachiel kod county ma Nairobi kae kachiel kod ote mane jo neno magwa bende ochwalo ka bende jopuonjre moko ywaka ni kaluore kod nengo mamalo makoro gichulo ahinya to mbalarianya mago maga piny owacho to moko kuom ginyalo kata weyo sikul kalore ni en pek makoro gineno mano mopogore kod kinde machon kama mbalariany mag piny owacho mano wanyalo wacho ni ne gin the most affordable kende ma ji mathoth ne ringo mar mondo mi oriwore godo. Ero kamano Joyce, ote ma wayudo Ruth Nyochieng na koni to do da kosebedo ka miyowa alternative solutions. Adwana duoke maber ni king'eyo judgment mane do nowacho ni kiku operate tok chik dhiuru mbele kumiyo jopuonjre to gi mbalariany gi TVETs te pesa kaluwore gi the legal framework mantiere sani ma en Higher Education Loans Board Act. Mano solution nitie. Mar ariyo apani kama na yie kode kowacho ni chal ka gima jok mosebedo ka telo ne migawo gi gin gionge nyithindo mantiere skunde gi nikech adieri ka in gi nyithindo to imbi keto gi ni gimbe gi safa kaka mamoko mowinjogi ng'eni nyalo bedo ni matek ahinya omiyo samoro dipo ni kare ginie jok mamedo kelo tabu ma wan godo kaendi. Apani Engineer Lazaro nokoni maber mana kuom gik mana watemo wacho ka private university ema chal ka gima koro sirikal omiyo priority sane kendo akoni kuno inano ka gik moko koro dhie maber gin gi numbers gi kendo kata bei bende giketo piny bei ok ni malo kaka mag public university to quality be gi improve kendo inano ka gin mbele omiyo dipo ni kare sani is the right time mondo jo Kenya penj ni wan gi jok ma o capture state to are profiteering yani gi benefit kaka individuals gi na private sector gi invest mondo mi pes gi odonji mbalariany mang'eny ma private gi ibro yudo ka gin gi shares kare onego beni mano wang'eyo lakini an jok morwako wuor ma wuor diyo gi jopuonjre gi ema kendo koro chako miyo wich bar mang'ech medo dhina nikech gika giwacho go gin adieri kendo awinjo lit magiwinjo nikech koponi kiyudo ka Fidel Ongoya koni ni e school mar medicine iya ma entiere no nyithindo 150 masani odok dala
matiende dikato mano ing'eni en gima kata na Joseph Ochola cha bendo wacho, Rispa wacho, Rolex gini owacho, kata nyithindo mowuok balariany ma Maseno, ineno ka ng'eny gi giwacho nitiere gima koro sani wadwa luongo ni university dropouts. Mano dhi miyo wadok chien nikech ichalo ng'ama osedhi chako ng'wech kata igeng'i gi e kor yot iduogo ikia kata kuma ichakgo. Gino nengo wathiedh sani kapok onya mang'eny. Tinyalo thiedhi e yo machalo nade? Thiedhe en ni mi nyithindo gi pesa kaluwore gi gima nyicha do ng'ado. Kaluwore gi Higher Education Loans Board Framework. Mi gi pesa no, ter pesa e mbalariany gi TVETs, kik waket ni watimo wabagua kaka sani ni koro wang'iyo mana nyithindo manyicha yudo C+ and above. Kato sani binako nikech wan gi 25 billion mane migoso wacho ni 25.85 billion 25.85 billion jopuonjre man donje first year 2025-2026. Yes. Okoni nikech koro mano ni koro ging'iyo ni to koro wawe joma nigi C+. Mano ok solution. Onego wamany ni to ere kaka wayudo allocate pesa e priority area ni. Nikech higher education no en a priority. Omiyo kik wachak bedo ni koro watimo nyanondro kaka koni ni mato kech pok watieko tieko nyanondro. Wang'iyo transitional challenges ma wang'iyo basic level nyaka higher education level mondo wang'iyo ni to ere transition no gima no wacho ni 100% transition cha bodhi mbele but chal ka gima university ka bwadhi bede gi tabuno nikech ka nyithindo dhi dala ok ginyal Chola Joseph ginino ka giwacho ni abara mach mar model manyicho kel makoto chungo ni ma eno yudo ka en banda ng'wen to koni kata kumo ae mondo mi koni ni pesa no endo nyalo the salary kata income magibedogo ok nyal chopo kata 90,000 dwe ka dwe. Omiyo gigi weche magiwachogo apani gin weche maler kendo gin weche mowinjore miyo kaka nwachako mbaka ni kwa wacho ni sirikal ringo from their responsibility. Giketo mzigo ewi janyuol to giwi japuonjre. Nyithindo gi riek maber. Gikoni ni gisechopo higni 18 gi mbele matini gin adults. Koro seche ma jonyuol gi keto gi baden, gimbi keto gi baden. Ok gidhi winjo maber mbele ka. Omiyo adieri onengo beni watimo the right thing. But nitiere an aspect ma nyithindo ma Maseno University yoko. Nyithindo ma university kagiwacho ni gini noa gi kanye. Ng'amo kele en nikech ang'o. Nitiere the prism within public policy. Miwacho ni ka ok en a public issue ma is known and owned. Ing'e kendo irwake iting'e kamari. Know it. If it is not known and owned, then okay na public policy. Modhi konyo ng'ato. Apani mane principle ma jo Maseno University students ka na temo mondo migiwach ni ikoni gin gipoya po aka kuchopono. Emomiyo na ikoni ka koro timore kamano. Gimbe gin gi dwaro gi. Kela pesa no gibro pango line mondo migi margi gi tiek record gi chuth. Koni chuth ber. But gima litna. Nitie nyithindwa ma nyiri kaka ma Rispa represent ka. Rispa wacho ni kaka nodonjo pok oneno pesa no. To jonyuol ne ting'e nong'eni ni dhi konygi gi sirikal. Oneno ka kata ng'eny makoro gidhi gisomogo. Nitiere koro nyithindo makoro nyalo donjo e weche magalagala mondo migi for survival mondo ging'i kaka gikonyore. We are opening up an avenue madhi njao nyithindwa dhi inyo nyithindwa. Sirikal onengo donj ka pronto omi nyithindo gi pesa magisomogo magikonyorego mondo mi nyathi modhi e university owinj mit dhi e university owinj mit bedo ni na en gi wich mabith mochwake nyaka kuma entiere. Weso mane otemoro kae anno kwadong mana gi daka matin to atieko twak mare ngisa kai ni Joyce Oyaure Mai Thomas Goro entiere Kisumu wacho ni nadiera ni wan kaka jopuonjre wayudo pek moloyo to gifanda model mar sirikal ni otewa machielo ok ongiso wanyinge to bendo wacho kai ni ere yo makoro sirikal onego beni tiyo godo mar duoko jopuonjre manitiere hikgi mokwongo ka achiel kod mano mar ariyo
e HELB mar mondo mi gidhi mbele kod yudo sir mar omenda kaloni ni nyaka sani koro new funding model en unconstitutional. To kaluwore kod migao mochung' ne weche go mag somo Boaza, e thuolo mar higni 2 mosekalo nitiere omenda maderom bilion 44 mosechwal ne jopuonjre mago maderom 247 mano kokale new funding model. Jopuonjre 247 makoro ne nitiere e bwo new funding model makoro en unconstitutional. Nyalo kawo sirikal ang'o mar mondo mi koro giduok gi e model machon cha mondo gimeda yudo sir mar omenda, gimed dhi mbele kod somgi maonge wich bar mora mora, maonge ni janyuol bende pod ibro bedo kod pek moro ni anga gol pesa kanye mondo nyathina odhi mbele kod somo. Seche madoho yalo winjo bura kato giwacho nitiere gik iluongo ni the consequential decisions, yani matiende ni ka do golo kama koro odhi timore nade, nitiere kaka odhi affect gik moko manosetimore. Achiel kuom gik modhi affect en nyithindo mane wacho ma ng'eni gin over 400,000 manyicha nitiere kanyo. Koro nyithindo gi iyudo ka scholarship no sirikal tere university mondo miyo oger university. Loan manokaw mzigo motwe ng'utgi ni in gi gowi. Koro doho consequential issues en ni loan no koro kawe iduoke sirikal mondo mi nyathini gima ibiro luonge ni Higher Education Loans Board approved. Matiende seche ma Higher Education Loans Board nyicha nitiere gi kaka gichiwo loan. Ma loan gi ineno ka sani na gisechopo ni nyathi mane gimiyo ng'eny mogik na en 70,000 e higa ka higa. Omiyo mamoko kopo ni nitie nyathi manosemi loan mar 300,000 mamoko ogol mana 70,000 ni kende mikete wiye ni mane gowi ma en go. Modong' ka ket ni mago koro sirikal absorb. Matiene duoko gi Higher Education Loans Board system yot moloyo gimora mora midwa ni mondo mi otim. To sana jok mapok odonjo gi to onge kata kwan onge kata formula midwa timo nikech yani ka ni kaka ne gi apply cha isedonjo idhi mi loan fund monengo benitere university mondo ger infrastructure mar university onengo tim koro in idhi bedo ka mzigo midhi kete wino koro en light nikech help na miyo nyithindo gi pesa magidhi tiyo godo mar ng'iewo buge na gidhi tiyo go kata mag gik moko kaka laboratories, lab coats na ging'iewo chiemo na imiyo gi pesa magidhi chung godo ka gichiemo, accommodation magidhi chulo godo kuonde magininde, magi pesa mane miyo gi out of pocket magin go maginyalo tiyo godo ka gikonyore nikech ing'iewo kalam sani samoro ing'iewo ma ok ti samoro lal nitie gik mang'eny ma nyithindo dwaro mondo mi otim. Gine clubs mag academic clubs go bende nitiere solro ng'eny ne onengo benis university kata mbalariany chung'ie to gimbe kaka ina member mar club no bende gol magi kuma out of pocket kaendi bende donje. Omiyo gima akoni sirikal onengo act in good faith, yani gi chuny maler, kik giketie ywaruok mag dondi maonge konyruok. Chuny maler biro nyiso gi ni ginyalo konyo nyithindo gi somo e yo maber mogik. Sana mi penja ni manyicha nitiere higa mokwongo gi higa mar 2 manoseketie system no. Geno keto duoke system mar HELB dichiel pap. Kike wach mar chulo ji gi cash niendi. Ndalo mane chulo jotich mag public service cash office mar kadisi ging'e kaka tabu na gin go. Kik wadhie wach mar chulo ji cash no nikech pesa mang'eny lalo samoro nidhi yudo 10,000 to modir ni no kare na 2,000 kumi dhi penje ni to mamoko ni kanyi bende onge. Omiyo a system ma obedo streamlined mogur kendo rie maber en a system ma sani na dhi bedo piny ng'iyo ni to